Yes. Odhi Siaya motone yiero mag tend riwruok ma KUPPET bade ma Siaya campaigns osemako mach ka jochung' koro dhi nyime gi tero oboke maggi mondo mi puodhgi. E apisi ma KUPPET bade ma Siaya tim maluongore ni Team Change ne ochwalo oboke maggi mondo mi opuodhi ka gisingo makawo tele county no. Kano loso gi jofwambo John Katoni maloro bedo jakom to ne jopuonj ma Siaya dwaro telo marango chal ma tijegi kendo winjo dwachgi gino ma osingo timo prono ni oyiere. Yiero mag KUPPET ochan tarik 7 dwe manyien. Nomination documents. Nyoro e office ka, nyoro ikelo na election nomination forms gi jokanyo mag KUPPET madwa chung' e kura ma wadhi bedo go dwe mabiro mar 2 tarik 7 e Siaya town ka. Wadhi bet kode Ramba Holy Cross Hall Makarapul e Siaya town ka. Nyoro nya yudo nomination forms mag jopuonj madwa chung' 15 gin nyo bet gi kelo maggi ka gileng nyok gidwa koko style manyo giyiero en mar kelo gi yo mamos modimbre mamos. Kawuono be wachako wayudo 15 moko gin be ne gikelo gi style ma margi gilo gi mor onge makosa kanyo mano be style magiyiero. Koro duto wan gi jopuonj 30 madhi laro positions 14 ma wadhi bedo go e kura ma wadhi bet go next month February e Siaya ka. Positions midhi laro en position mar jakom gi jalupne, jakeno gi jalupne, jagoro gi jalupne. Then wan gi secretaries, wan gi organizing secretary, wan gi secretary mochung' ni gender, wan gi secretary mochung' ni jopuonj secondary, wan gi secretary mochung' ni jopuonj mane colleges kaka teacher training colleges. Wan gi position ma secretary mochung' ni jo JSS, mochung' ni youth, jomatindo, mochung' gi jomamine, mochung' gi jogo be